Nyakoro moge juang weore kino machiegni chenro mar mbako romo chako sanda kosekala par kod ariyo tok sa adek mar okinyi ma kawuono kama chako gi chenro mar mbako romo e tielo ni kama dhi bedo kae ka warango gi achiel kachiel mano kama wantiere e chenro ni mara mbaka romo wadhi bedo kwa mbaka kae e chenro ni ka utenore kod dongruoge mopogore opogore ma sirkal mano mar William Ruto osebedo ka chwalo e counties mopogore opogore ahinya e counties mago makaluo wada bedo kae kod jotelo kaachiel kod ka jogo manono chal mar siasa kod weche mag dongruok kod telo ka waketo gi e nyong'ong achiel kachiel to wapenjo penjo maduong' kae en komo koso keyo komo kod keyo mar siasa en ang'o matimore gwenge wasani to wacho ni nyidho masani nyidho ni inyalo time ang'o kawuono kanyo koro mojwang'an ka kod wela ng'wen mang ami thuolo mana mondo mi otwa kodwa achiel kachiel sani nyaka giko mar chenro adhi bedo katai nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango ta koni welo mosechopo e studio kato bang'e koni mapok odonjo mabendo adhi bedo koda achiel kachiel e studio ka odiochieng' ma kawuono kachako antie ka kod MCA mano ma Kileleshwa Ward e county ma Nairobi kae Mheshimiwa Robert Alai mabende sechopo e studio kinyi ma kawuono oyawre mose oganda wa ukinyi ni oyawre inya Cleophas erokamano kuom luonga e twak ma kawuono erokamano inya bende kuom chopo kama chielo an ka kod Odoyo Widi ma bende en janon siasa jatelo achiel kuom welo an godo kinyi ma kawuono oyawre molimo kendo chieng' oyawre inya Cleophas to oganda luo bende sai ma ono gwedhna gi mwandu gi kothu erokamano ahinya kama chielo nyakoro mojwang' welo madhi bedo ka donjo studio kachiel oting'o Recho Molo ma jasiasa kaachiel koda ka Dr. Mark Matunga ma en janon siasa arito gi kaka gichopo ka wadhi bedo ka wadhi mbele kod achiel kachiel penjo mada chako penjo mana sani kaka pok awinjo sigana moro kae kata twak achiel kachiel mano e kaunti ma Kisumu ara chako ka kod Mheshimiwa Robert Alai nyidho kaluo bende wakomo koso oganda keyo koso gino sirumo erokamano inya Cleophas aparo ni gima timore e oganda luo sani en gweth mane Nyasaye koro omiyowa ni samoro onenonwa ni jo nyikwa Ramogi osethagore ahinya e piny ka ma koro ng'idho moro nyocha wuok ka matin to ng'idho ni obiro en ng'idho to oyudo ka nyocha waketo kothe mopogore opogore kothe moko nitie ma nyocha waketo ma nyocha watarajia ni nyalo kelo mwandu to kothe mane wawuoni wawite Lwanda ema samoro waneno ka kelonwa cham ma nyocha ok watarajia koro wan gi ng'idho ma ng'idho kaluo lakini keyo be wakeyo kiwuotho e gwenge mang'eny kaluo kata kiwuotho Muhoroni, Chemelil, Miwani ka tineno ka ji sani yudo chudo mar niang' machon kabisa ma kembe manyocha chulo ji after 5 years after 4 years sani chulo within 2 weeks nyocha mora ahinya ka wuotho Muhoroni tayudo ka boilers tiyo machine nguruma ka wuotho chaka nyaka Homaline ma en private companies ayudo ka kambe go loso nyaka ndeche ka bang intervention mar chalo ka kambe machalo Rail nyakwa para ahinya ni areas ma gine constituencies machalo Muhoroni kata Nyando nigi kambe mang'eny kabisa ki compare gi constituencies moko e piny Kenya ka lakini ok wasebedo kwa yudo thuolo mar engage investors gi mar mindo wajiw gi kaka jok ma temo konyo oganda wa to kwa yudore mariwore gi sirikal mamaro to mar William Ruto komakore gi jakom Raila Amolo Odinga aparo ni en ber manyaka jo oganda wa nyaka kaw masani gi ng'idho ni ang'o ma gidhi keto to ka gichung' ni pod gipingo sirikal kata ni girito ni nitie direction moro madhi wuok mopogore gi direction mantie sani ni taparo ni gibo ng'eyo ni onge koth moro mabiro mbele molo ng'idho man sani ni wakomura kuma gi ng'idho ni to wakeuru sani erokamano ahinya Odoyo Widi erokamano ahinya osiepa gima waluongo ni ng'idho ni ata neno ka en koth malongo ng'idho nochakore bang' yamo matek mane waage yiero kaeto oganda wa moko matin ne wamonde e sirikal ne wathin kabisa mane inyalo luongwa ni ng'idho mar dongruok mar sirikal mar siasa to e bang'e ni ka Raila gi joge be nobiro momuknwa kuonde madongo dongo en koth malongo
ma wakomi akoma ma wadoe ma warito bwake. Onge tiende mondo ng'ato opur to kokomo. To be onge tiende mondo ng'ato pur makom to kodoyo. Be onge tiende mondo ng'ato pur make madoni to bi keyo. Gini nyaka watim ma wake ma wacham wabedi e dero mwadhigo nyime. To bende ing'eyo ni kata ka chambi ni e puodho to timo maber. Mondo iriti ochiegi chiemo re chame nyaka be ni sande be nitie kama chieme kata kiomo ka jirani. Mondo cham mondo ichope keyo kingima. To bende wan kaka oganda Luo nyalo ng'ewa. Ikruok moro ma wan go maduong' ahinya e higni mabiro be okane. Waling'a ne jotelo mantie go biro siko. Kendo kwaik machien matindo tindo. Mondo chieng' moro wuoth kodwa kama gi koro onge. Dwani mondo kaka oganda waaye din migalo. Kik wagalre ahinya. Bende kik galwa. Siasa ka weche teke moko pore miwacho ni tomato dak ncha wane chon. Ing'e ni kawuono inya galu kendo inyalo ornu ji ni nyiso oganda Luo ni gini koro wadhi miyogi. Kendo ng'ama dhi bedo jalupgi en wuodwa Munyoro. Kato giwacho chunygi ni to mago jo kabende ariyo madongo mako kawo gini to ke gini koro sedhi. To jogo ng'e kaka igalowa. Kachopo tielo 12 kama koro onge gima wanyalo timo tiwewa gi kanyo. Ing'eyo ni sama koro wadhiye ni ka ng'ato galowa ni nitie gima ber mwadhi yudo to nyaka wapenjere ni wadhi yude koluwo ng'a. To ng'ama dhi luwono ng'ama dhi miye kura modhi yudego. Omiyo ka ok watan to wabiro siko ganda modhiero. Kawuono kidhi Kisumu City osedok chien koae namba 3 mane entie kana somo mosechopo town mar namba 9 e Kenya ka. Kata 9 no bapa ni miya nikech ok dwani mondo duoke piny ahinya. To king'iyo taunde mane namba 4 kaka Eldoret gini ti nokale, Nyeri osekale, kidhi Bungoma mane paro ni tin piny liche ma ji piny ru pod ji tiatia. Kisumu to kachopo saa 2 to nindo makata kemis moyaw ok yudi. Saa 2 leo, saa 12 ka ji osechako bana. Nyiso no tho. To gimomiyo tho ni ka jotelo ma wan go kawuono ok nyal kata penjo, ok nyal kata choko bura ma wacho ang'o momiyo gima kama timore, ang'o maonge. Emomiyo idwa ni yiero kiyiero jotelo tiyiero joma bith miwinjo wachgi tineno timgi. Ing'e ni taunde dongo ka nitiere keto mwandu matimore. Ne nitie university moro mar Nairobi Kisumu branch. Mano kaw kama ne nitie British Council Library moger kanyo university maduong' ma kana dhi awuothe nitie laboratories, lecture halls, gimora moro pongo to koti. To onge jaluo mapenjo. An awuok madhi ir Minister mar Education mokalo cha. Makone ni gini ber koyaw. Nikech nitie nyaka the principal kuro mabe jaluo. Gini ber koyaw. Town ma nyithi sikul nitie. Dongo kaka Usuk Chieth, Usuga modonge Gunda. Dongo piyo kabisa. Kawuono kidhi Mawego, kama nitie dukni 3. Nikech noket mana National Polytechnic. Odongo kabisa. Kendo saa 6 otieno kichopo Mawego tido ka ji wuotho. Omiyo gima nyalo miyo Kisumu dongo momiyo adwaro ni mondo joluo kaw gini e thuolo. En bede sirikal kata wasero sirikal to kelonwa institutions. Kelonwa investment bende. Kaka gimina niketo Kisumu ma President William Ruto kelo part of Navy Kisumu. Ma chai wach manyalo kelo dongruok. Joka kodonje town kata ji 500 kende. To dongruok nitie. Pare ne jo boda bro yudo joma gitingo, weg udi dhi yudo kuonde ma gidake, weg dukni dhi yudo gik ming'iewo. To ka waling ni wan wasiko mana ne yawa ni kode, wabiro goye, iwa okosnwa, to wabiro beda kwa thirno, ma chieng' moro koro biro bedo makata duol mwawacho gono okosnwa koro onge. Hata ni maika, nipuranga dugu ili wangu penye madhe penjo kama shoro batalai. Nikech oganda mathoth mana kaka odo wili bende osewache karka. Jok mano kuongo donjo sirkal ni nukanyidho. Sani kodhe di beni koro chue. Idonjo esiro William Ruto tende tok ng'anyo mar higa 2023. To paro ni kane lokre karka. Ponono jok mano odhi okuongo nudonjo e sirkal kata tiyo kanyakla kod UDA kata sirkal mar William Ruto mano luong ni andhoke. Sani kama gintiere. Onego beni puodho gi mondo mi koko chak negi malong'o kendo koso pod
tam mar andhoga cha gidhi bedo go nyaka yiero mabiro to mae kirango gin jotelo moko mantiere e counties wa ilaw gi gigi nyaka kawuono to jotelo matingo dongruoge katimo nade tero ne jopiny keto wa kama chal nade e rwako ber ma pono wuok e sirkal ka jok mano kuongo dhi sani yudo kwet jok modonjo manyien dwani ponono jogi wuok oko. Ok apani en gima ber ahinya dwaro ni nyikwa Ramogi manotelo tiyo gi ginene Onjelo kaka wapake ga ni sani wawach ni giwuok e sirkal. Nikech kata kawuono mwawuoyo ni wadhi bedo gi duol mar jok ma oyier MPs wa mag Kaluo. And duol ni aparo ni ber mondo wanyisre adier. To kok wanyisre adier to wabolal. Samoro ka nyikwa Ramogi nitie kumoro amora ma gintie onego wakawgi kaka asset. Onego nitie kata ka nitie kaka watiyo kodgi ma ok wadwa ni jok ma nitie kocha kata jok ma pingowa kata jok ma ok watigo ok wadwa ni ging'e. Aparo ni en gima rach ahinya kwa wacho sani ni jok manotelo tiyo ne William Ruto ni sani koro kwa wacho ni giwuok e kombe kata ni ok gidhi gichung' kata ni sani koro gin jok moko ok en gima ber ahinya. Ka ber to nego wakaw jotendwa te to wang'i ng'ato gi gima gi dongruok mokelo e oganda Luo. Wapenjre ni ng'ani en gi wich maler, en gi wich manyalo kelo dongruok, ere kaka konyo oganda, ere kaka golo oganda from point A from point B. Iparo ni Ker William Ruto nodhi Kaluo kendo nodhi ka joluo gore gi jolang'o. Iparo gima ne timore Sondu. Nodhi e chuny Homa Bay mowacho niya kata nokugona kura tabo manyo. Kata nokugona kura tabo manyo kaka tiyo kodu. To ng'euru ni amiyou lemo maduong' mar Raymond Omolo ka onge kuchu mango. Koro manye uru ni ambe nitie kamoro manasetero ma weu mane wachiegni ka otelo. To sani koro an telo ni ok umanye kaka utiyo kodwa. Nokomanyowa bang' gima notimore 2024. Ma ng'at mane temo tero filas intentionally chon. Nitie MPs waka mabodh Nairobi gi dala kucho momanyo motiyo go moko umanyuru kaka oganda wa to kana oketo ministers wa manoketo nonyiso ni jo untie chien kuonde ma national average mar electricity connection nitie 80% un jo still hover around 20-30%. Manyuru kaka ukelo oganda u mondo bed malo kuonde ma farming timore ma active cha aero irrigation scheme cha chon ne 20 times 10 times bigger than Mwea. Tinde aero en fraction. Tinde Mwea duong' molo aero. Ere kaka wakonyo aero mondo aero rise. Niang' un gi lakefront. To lakefront no kidhiye kata midhiye dho Niang' kachacha. Iyudo mana otende moko maricho richo. Onge dongruok moro ma kata mana investors nyalo biro dhoge kanyo matin. Ang'o miyo nam otho. Ang'o miyo nam ma Kisumu otho. To kidhi Mwanza, kidhi kata mana Jinja kochacha, tiyudo ka ji are very active. Koro aparo ni Ker William Ruto onyiso wa hera ma pok ne wadwaro. Aparo ni joluo be sani wang' gi yepo gima nyocha ineno kotimore Homa Bay ma ji odhi onindo nyaka stadium nyaka jodongwa mag siasa. Aparo ni ne en buok maduong' ahinya. Kane William Ruto owuotho kod nyaka Homa Bay mowacho ni for the first time adwa ni aduok lweta. Adwa nati kodu. Aparo ni en ni ok wasebedo wanyiso William Ruto hera moromo gi monyisowa. Nikech kade wanyise hera moromo gi monyisowa to dikoro wan gi lemo madongo moloyo kata mana mosemiyowa gi. Aparo lakini otemo ma kata mana General Francis Ogola kadok otho kawuono kar sama idhi kawe jolweny ni. Aparo ni one still ahead. Ka sama idhi kawe police one still ahead. Ka yoja PSS igao. Aparo ni Ker William Ruto onyiso wa hera moro ma wakao kok wang'iyo kaka oganda kama wantiere. Ing'eni nitie communities e Kenya kae ma nyocha thrive nikech joluo gore gi sirikal. An sani kineno ka jaluo oduogo ma koro tiyo gi sirikal to nitie jok ma umia. Nikech development margi ne biro ni gidhi konyo balance, gidhi pong'o kapo ma joluo do pong'o. Koro koro joluo bedo momako sirikal moketo sirikal motego to joluo duogo e sirikal. Aparo ni jo Kenya te onego riwre mowacho ni duogo mar joluo e sirikal ni onego gisherekea. Ke joluo is the first community mowacho ni duogo e sirikal ok nyis ni ng'ato wuog oko. And joluo no support BBI molo ng'ata to BBI cha nok konyo joluo e yo moro amora. To wacho ni duogo mar
BBI kata keto ji te agulu mar sirikal ni ok wadwa ni ng'ato kata achiel owuogi. Wadwa ni idonje sirikal to kony sirikal tiyo to sirikal omiu development kiero sirikal kata kiero sirikal. Erokamano ahinya. Odoyo Widi. Nyinge mane omi jo mano kwongo donje sirikal. Nyinge go pod nitiere. Ka iwacho kanyo ni magi ne gin andhoke, gin jok mane dhi tiyo kod jatend piny Kenya, gin jok mane ikwedo. E rombe duto, tinende ka dongruok gi chako donjo kar ka. Dipo ni uwinjo ka gima jok moko donjo, kama ne ukwongo dhiye, to gin machak giduogo gikalo e kinde ma nyidho ne go sani koro koth chwe kendo ula chal ni ringo. Chandruok ma wan go e piny Luo ma nyaka wachi nikech ng'ama nyalo wacho onge. En nyiego, en sigu, en mako wach. Nyiego emoloyo e piny Luo kabisa. Piny Luo ka jostelo mosedhi mbele, kata obed mana MCA, kata obed mjumbe, kata obed ang'o, chopo obiro kone ya miya uru ng'ama nyalo tiyogo. Ng'ama nyalo tiyogo tiende ni ng'ama kodhi chako tich kanyo to onge pache. Emomiyo joluo ok nyal dongo nikech kisedhi bedo kuno mbele to jomikawo mudwa tiyogo kudhi nyime mondo ger oganda Luo gin joma onge pach gitiyo gi pachi. Chalo gima piny Luo ni dhano mara yueni tiyo gi pach ng'ato achiel koseyier ng'ato. Nyi neno ka sama ne Ruto biro ni koro watim gimiluongo ni broad based. En no kao ODM gi yugi te mane iye nyaka joma no yanye moyanyo nyaka lake nyaka dhoge nyaka tiende o kao te kendo nyiero go gipakore go. To piny Luo ka to jomoko wuok manindi State House nyaka piny ru ni kapok ogol Raymond Omolo ni to gin wach broad based no gikia. Kapok ogol Odoyo Wede to gin kata mana Madaraka madhiyo Mabei no gidhi ketho. Mane gima ketho Luo. Koyiere jatelo to man jomotegno iwuothgo. Jomotegno iwuothgo makata kudhi mbele kucho. Tichaki yiero gi gimoro. To jaluo ni ka moyier mjumbe gi MCA mamoko kata nyingi kodwa ndiko to golo kipande kokope. Ng'ano kodhi e bunge kacha, ibiro yier Mkamba jakom gimoro e tok yiere. Ibiro yier Jakikuyu jakom gimoro e nok yiere. Nikech iting'o tongo yoyo mitiyogo, misuse, maonge pache makobiro to koro tiyo gi pachi. Ka joluo nwa par mwaikre nodwa yiero ji, mariek, motegno, man kod mbi mar telo, obed mang'eny mbele kacha. To ganda dongora donga. Jo manyalo question. Kawuono koro wan gi jotelo piny Luo ka wajumbe kende 30. To ng'ama dwa penjo gik momiyo piny Luo ok dhi maber e yore mag dongruok onge. Jotelo iwira wira. Ng'ato bedo governor to kasa makoro ing'iye TV to ler kabisa. Kendo wacho weche mabeyo. Kendo wuondo ji gik mabeyo motimo. To kidhi e ground tiyudo ka mambo ni tofauti. Todoyo, wiro jotelo ni ok en gimoro ma jotelo gi wacho ni bende makelo dongruok. Wira jatelo makaro tiyo maracho ji oleng. Nikech mane gima chale e team makwaya sani manyalo wacho ni kwaya ema koro wuok mawero wer mar William Ruto ma sani giketo nying mopogore opogore e wache kazi bila break, wache kumi bila break. Ma wiro jatelo mo. Kosi Wiro jatelo mo en jatelo timo gima rach to ji oleng alenga jaduong' kaka iwache no. Bura mwabede ni ng'ane ini neno nang'o jaduong' an kaka isewuoyo ne kaka en donge yudo ka jatelo moyier ma jajiogo ne kura okoni en onge pache jatende mamalo is right, is always right. Ka in doubt to chakidogi chak namba 1 mage jotelo ma wan ge piny Luo en obwongo ne muting'o mutero riwe mesa mar telo no onge be onge tiende bedo gi bura. Ere tiende bedo gi bura gi jotelo manoyier ma onge pachgi ang'o modhi yale bura okurito yal mondo miye. Omiyo gima thiro wa joluo nyaka wapuonjre wacho weche mag emotional issues. Weche mag emotional issues chalo nade? Gin weche mamiyo judgment kethore. Emomiyo wach mokwongo iluongo ni mirima. Mirima ka in go to pachi koro wilo do kenya paro maber. Ka in gi hera mineno ni mono iluongo ni hera mudho. Kiketo mang'eny pachi koro wilo do kiparo maber. Ko wach ni ng'amiero no timo yes tikoni mana dier. Ko wach no timo gima rach tikoni mana riambone. Koro inonge pachi mitiyogo. Machielo en sigu. Sigu be wilo pach ng'ato. Machielo en nyiego. Nyiego be wilo pach ji makata dhako nyieke miel mamit manade to koyie. Omiyo gik makamago wawe keto mbele piny Luo ka. Kwa keto gi mbele to kwa bibedo joma pach gi ler maneno gik maricho yorgi mabeyo be yorgi. Bro bedo ni gima ber kosiepe na otimo.
to maricho richo ka jasika otimo kae to koro ok wabed joma nigi paro moriere maler mwanyalo telo nego ogandawa. Erokamano ahinya. Mheshimiwa Robert Alai, wacha kanyo nyiego rach kelo wich kuot e piny. Nyiego rach e piny Luo. En gima rach e pinje mopogore opogore nyaka oganda mopogore opogore. Pono ni sebed kumoro miwacho ni mae gimoro achiel maduoko pinywa chien kata keto pinjwa ma kaluo bedo gimoro ma ok go ndamo moro e weche gi mag dongo. Okapani asetemo analyze siasa mar Luo to okapani nyiego pase en e wach makelo kwedo oganda modhi tiyo gi sirikal. Aparo ni bedo ni chakre independence wasebedo ka wapingo sirikal kendo kwa wasebedo kwa chich gi sirikal samoro wamo kwa ti gi sirikal kata sirikal chich kodwa ok osebedo mayota ahinya mondo joluo riwre paro. Amino ka samoro keto kata mana duol mar joluo bedo matek ahinya ni by nature kata in the last 60 years wasebedo gi duol moro modwa loso go owacho gandawa to sirikal ema ne wacho ga ni jogi conspire ma kuonde moko ni wacho ni wa conspire to overthrow the government kata wa conspire to destabilize the government kata ni wa conspire mar tungo piny to gik machalo kamane omiyo ineno ka joluo nobedo ka ni kitgi kata mana kit jotendgi kata mana kit voters en ni gichicha ahinya gi ng'at moro amora modhi tiyo gi sirikal ni to kawuono itiyo gi sirikal kaka dui ok wachal gi communities moko ineno kata oriachegi nitie sirikal to nitie opposition to nitie nyaka chama matindo tindo ma obedo formed kawuono iyudo ka ji spread out to joluo be nyaka find ways ma gitiyogo kamano. Omiyo nawacho ni gima joluo yudo maber en ni bede telo manyocha ok gikelo. Koro intentionally ka sirikal mar William Ruto dwa dok e telo mar second term to nego bed ni wan negotiate from position of strength. Omiyo wacho ni kata ineno ka ji mang'eny te kwedo ni ok onego bed ni warikni ahinya. Jomoko ka wacho ni wan more UDA than UDA. To en gima timo ni intentionally nikech employment mar kaluo ok nyal bedo HIV, ok nyal bedo malaria, ok nyal bedo TB. For the first time nyaka wang'iuru ni cham wadhi timo nang'o. Nyocha moro ahinya kaneno ka koth manyocha Nyasaye omiyowa gi programs manyocha Ker William Ruto keto ma kata ma fertilizer kata mana manyocha wacho ni o subsidize production. Omiyo yuto mar keyo modhi keyogo keyo maber. Nyocha ka cham eyo mapoko nyocha wakayogo. Nyocha koka wuok last week on Saturday ma keyo ma aparo ni kaluo gwenge mang'eny dhi keyogo poko to koro cham gi to wadhi kano nade wabede gi progress wadhi kano niang' masani oketno factories tiyo Chemelil tiyo Moroni tiyo to company kaka machalo mantie Kericho mag factories go tiyo te Ndewa tiyo Sony Sugar tiyo ere kaka wadhi tiyo gi opportunities gi mondo wa med grow ken kechi puothe niang' ka ji nyocha chako gede jomoko nyocha kawo koro gero ute madongo dongo giloso ranches gi ok kel profit ere kaka wadhi duogo pur mar niang' mwa support ka Ker William Ruto odok ma support no kata mana pyrethrum farming Migori ere kaka wadhi support gigi mondo gwenge okay ere kaka wadhi make sure ni nam obedo active kokelo no navy. What does the Navy need? Jolweny gi ng'eni jolweny nigi special need. Ere gik ma gidhi need mondo gidage Kisumu ka yo maber. Ere kaka wadhi rwako oganda gi. Kik wanegi kaka dui kaka jok manyicho oseyie. Makara nam ji odak adaka ji lupa maonge polis. Ka waneno Coast Guard. Ere kaka wadhi support Coast Guard gi mondo wa ensure ni ywak manyicho wawed go gi jo Uganda ka odhi oginene orumo kata dok piny. Ok wanegi kaka dui ni koseneno ng'at mo ywako uniform wane kata jok moko wadhi ndogo kata ma jok moko wadhi riembo. Koro aparo ni kitwa kaka opposition politics gima lit na ahinya ni samoro jotendwa bok understand ga dio gi sirikal ni jotendwa for 60 years win gi kata golo gi e siasa mar pingo sirikal aneno ka en gima tek ahinya nikech ji mang'eny e gwenge luo nyocha bedo elected ni ogo sirikal mamalo. Ji mang'eny nyocha okia kata mana kwayo ndara kata mana kwayo program modhi tiyo go piny ka nyocha ng'ato bedo elected governor MP MCA ni en okwero sirikal
Ruto kata ni jakom oting'o bade joting' bada malo koro ting' bada malo ni kwaseduoke piny matindo koro ng'ato ka ng'ato bed elected ni o promise kata show ni en gi capacity mar kelo dongruok e piny Luo. Ng'at ma be dhi bedo elected kuma chielo kata mana Nairobi ka ere kaka odhi tiyo ne oganda mondo ensure ni kata mana jowa otegno koro kata obed ni jochwa neno parties machalo PDP gini obedo ka Luo ere kaka gigero ogandawa ok ni ng'ato bedo elected PDP nikech opingo jakom koro aparo ni jowa ok en nyiego lakini by nature sirikal kata mana siasa mosebedo kwago since independence en siasa mar ji chechgo ni in kocha in adui in koni in koro wanyalo tiyo kodi to ng'at mani koni samore ma adui molo kata ng'at mantie kocha cha hadari mag pano e kanyo ne koro mujong ka network chako ayanga okinyi makawuono e chenro mar Mbako Romo winjo kanyo ka osewach nyingi mopogore opogore Mawada winjo duonde sani en jagoro mongirore migawo mar arita Wukanyi Pir mano Daktari Raymond Omolo ne oloso e weekend mokalo kendo gino mane olose utenore kod koth koso nyidho oganda nego bed ni komo koso keyo kata ka itimo gigi duto kama gintiere wawinja network mano bedo godo kane entiere e iko moro e kar chung' bura manyando mano e kaunti ma Kisumu. Winjo ka bende wawacho ni koth machweni e mokomgo mano ber to kisekomo dongo nitie keyo kosuba komo to rengo weyo winy ketho so ok wakoma wakomo manyaka wake to mondo wake Raila nosemiyowa barabara kotiyo gi President Ruto wakomo e sirikand Ruto kendo nyaka wake e sirikand Ruto wawinjore maber so ok wan e sirikal kaka oganda gi tielo achiel oko wan e sirikal fully and ng'ata kata jatelo moro amora mathurwa ka madwa kiko itwa ni gini owuoke nyaka wakwere ni mano jachien ogol. President Ruto wabro dhi e yiero kasa ochopo okatin ahinya asebedo piny ka mang'eny adonjo achako bedo active ka Kibaki donjo timo higni 10 tieko Uhuru chako donjo timo higni 10 tieko Ruto podonjo odhi tieko higni 10 odhi kaka oganda nyaka wapenjre ni sama otieko higni 10 wan wachung' kanye ok wanyal keto ni higni 10 go wadhi bedo ndara kata wadhi pingo to odhialo ogandawa e yo ma onge jatelo kata president mar Kenya ka mosedhialo godo ogandawa odhialo ma kata kura mwamiye onge so joluo gin joma joratiro we are not conmen. If someone has treated you well, it is only fair that you equally treat them well. Emo miado na kwa jo kanisa. Jumapil ka jumapil kuwuoyo gi jowa nyaku golo doke itgi mondo wach negi adieri. Ng'amodak kodi maber ok idago marach. Sani ka kuru chako mbaka ni awinjo ni keni jiwuok. Mbadi bro kelo pesa miloso go nderi mokwano gi nade. Ok nyalre. Kabonyo ka wan gi division, wan gi locations, wan gi sub locations. Nyaka wamany pesa mondo nyithiwa oyud tich, mondo jothurwa oyud opportunities ma sirikal nyalo tiyo negi. Mano ok bitimore ka usaso it joma oseyudo thuolo mondo bede kombe kaka wan gi koko ma ok kel dongruok ne oganda. Wadwane ka sama wandaye ni ofise to otiyo kong'e adieri ni oganda ne sapote. Sama Mbadi tiyo e treasury otiyo kong'e ni jodalagi support bedo ne kanyo. Sama Dorcas ni office attorney general nyaka obed office no kong'e ni jodalagi obet kode.
sama an PS mar internal security nyaka bed office ka ng'eyo ni kabiro dala to jodala wa ochung' koda. Ok gichung' achung'a koda nikech gin jodala wa, but nikech watimo gik ma dongo gwengewa to gi Kenya mzima. So adwa ni ka wadok kimiel wawach ne jothurwa ni kuma wadhiye onge. Sirikal mwasedonje Marailo oseketo wadonje ni we cannot go out nikech kisedhi oko kaito ang'o madhi timore mondo udhu ugone wa Munyoro kura mondo chak oduogi. So wacho ni nyakoro mo gijuang mabeda joratiro wacho kar kanyo bende wacho ni ti koda maber abutiyo kodi maber. Wacho ni ka ng'ato odeo yawuotwa biro bedo para manyime bende ka kinde ochopo mar pare to ne kaka iduoke bende telo. Wacho ni jatend piny Kenya William Ruto odhialo oganda luo moloyo jatelo moro amora mosebedo gilemo opogore mosebedo kata kikwanwo gi nyakoro mujwa ni maro winjo gi ka achiel kachiel abiro doyo wede mondo mi okona ma en sigana mosebedi kigoyo kinde ka kinde lepo ni nyalo yale yo machal nade mondo mi odonyo ne oganda moko duto nikyo joluo duto bende ok donjo sirkal ntiere mantiere oko to mantiere oko injili ni ichopo ne gi yo machal nade en gimi nuone gi pile ka pile kinde ka kinde ka tirange nade gi jok mantiere ahinya josiasa gi jotelo dhano ma dhako nyuolo mineno ni gimi wacho ne pile nyadi nuoye madonjo wiye ochalo gimi luongo ni promotion campaign mako biro odhiambo ene TV okinyi ene TV orucha ene radio to kinyi winjo ka nyithindo were oke pap to kaka oganda luo nyaka wapuonjre ka opokwa e sirikal e thuolo moro mano Uhuru president ne wadhi Kisumu to sama ne wan Kisumu no ne wan go Uhuru kamiluongo ni Yosh Club to koro ichungo governors ma e Nyanza mondo joluo gi jo Kisumu mondo losi no chung nyikal mondo losi e lo luo no pako Uhuru wanawa kano chungo ongwae no biro gi list mar gik modwaro mondo Uhuru otimne gi Kisii mano mana example mar kaka wan kwa sayudo jatelo to tijwa en tich pake ok kwa ipokwa ok penje ipokwa dwani kaka oganda wapenj pokwa e gini to iwinjo ka Dr. Raymond wacho kanyo niya ni onego bene jomo donje sirikal momilemo gi tiyo kong'e no oganda ni ng'egi to na neno kane President William Ruto novunjo cabinet kaito koro yiere kiro thuolo mano yiere no waziri marwa mane nitie achiel kende ka nyathi kich ni iluongo ni Eliud Owalo sama nowe oko joluo nogone mau mipenjo ni to ka joluo mago mau kama to Kikuyu chalo nade to kana ang'eyo Kikuyu ni ogone mau jaluo mora man gi tich kogole tich nyithi luo go mau miwo mana ni tijino koro dhi ne gine magidhi timo mane momiya wacho ni nitie nyiego moro e piny luo ka mar kodhi maganyuola makadam makia ni Ramogi mane ni kode takia ni en ng'a en wach mararacha kabisa onego wami jowa gi chir jok miwinjo kaka Tibu kwano ni nie sirikal go onego kwaneno gi to wamiyo gi chir wamiyo gi mondo gimed bedo kanyo mondo kwa dhir gi to wayudo kuma wanyalo wache chandruok ma wan go to oganda na ni samoro yudo ka ng'ato ko wadu ni gidhiang achiel mineno ka chage ng'eny kabisa kar manyo kaka imbi yudo mari mondo irom kode tini dwaro kaka inego mare no mondo urom kode dhir mane gima timore kama nyaka wawe nyaka walam no oganda wa ni nyiego orum mondo dongruok obi wabed joma nyalo kopo ng'ato mondo itingri mali chop kama entie to ok mondo ywaye mali duok kode piny kuma entie ne ero kama na nya odoyo widi nyakura mujana koni kanyo ni wan gi welo ang'wen koro wasechopo adek kinde sudo kar ka dami e thuol mano ni moso kinyi maka wono to ko moso donja twak tir kama penjo ka ni en komo kod keyo mar siasa iwacho ni e koth odoyo widi loro kanyo ni sani koro ken nyidho en tielo mokwongo mana joma tin ni e sirkal mane wuok oganda luo sani koro chaka gi moganda mathoth ntiere iye kendo koro ok en nyidho kendo en koth ji okom e yo machal nade e kindegi ka to bang'e oyud keyo mabup koso machal nade ma awila ma Mheshimiwa Robert Alai bende okonowa moyudo kowuok Nyando
watu ya chalka chele studio kanya kwa mjwan ko Dr. Mark Matunga janon siasa mabino sichopo godo studio kinyi makawuono ya daktari kendo machiegni kodni Nairobi ka to ngich chalka gi mochwe koso nyidho kalu erokamano Cleo amor kuom bedo kanie okinyi makawuono mos ni adeko matin to kendo amor mariwore gi jotelo mantiere ka Mheshimiwa Robert Alai ma en jachung' e od bura ma Nairobi kendo amor bedo kode ka japuonj mapuonjowa pile pile Mheshimiwa Odoyo Widi amor mar bedo kodgi ka ipenja ni en nyidho to nyidho ni wakome nade kose en koth to koth ni wakome nade an gima dwa loko kanyo mana matin en ni gini ok en nyidho nikech nyidho ok dikomgo makomre nikech nyidho ing'eni konyidho to mana wi lo kanie minene to bwo lo ka iyudo ka pod otuo koro miyo an ariwore gi jowadwa mawacho ni en koth ma nyose chwe kendo bende pod chwe to jomoko pok ochako komo jomoko winjo kom jomoko kaka Mheshimiwa Robert Alai gin koro jok makonyowa doyo nikech jomoko madoyo sana nikech wang'iyo mbele ka kela e wacho ayanga ni wan kaka oganda kachake gi wach nyiego no e gima hinyowa moloyo miyo wakawo kata mana cham mane owinjo wakom to ka en oduma to wadhi watede nyoyo kar mondo mi wadhi wakome kata warege kuon nikech nyiego no ema hinyowa ing'eni sirikal duong' to okoulo ni nyaka ng'ane wuogi nyaka Robert Alai wuog oko eka donji en ot maduong' manyalo rwako waduto kaka ineno sani iluonge ni broad based en kuma oyaw maduong' mondo jok manyocha ni oko odonji ting'eni bende kwa donjo ka nikech nyiego ni an adonjo to adwa ni Alai wuogi adonjo to adwa ni Odoyo Widi wuogi mondo miye koro ka bede mano e chiel kuom gima osehinyo ogandawa higni mang'eny to kendo pod bro medo hinyo te thuolo masani jok madoyo jok makomo jok ma bende koro chiegni nikech nitiere bende puothewa moko matindo macham osechieke koro sani ji moto jomoko ritho nitiere kun moko nikech kata king'iyo pinywa mar Homa Bay County nitiere puothewa moko matindo ma bende nyose chiek koro gin sani koro wake fish markets nitiere kanyo Homa Bay Kabunde Airport nitiere kanyo Homa Bay Paya nitiere kanyo Homa Bay Affordable Housing nitiere kanyo ndeche manyolos Homa Bay mago gin gik mathoth kata mana mfangano kucho bende sani ferry marwa igero Kisumu manyo asenene osegere ma osechopo nus tachopo December en ferry mabro tiyo ndara ma mfangano nyose losi Mheshimiwa Odoyo Widi nyocho oseketo no kada mana pi moro e kind Kabondo gi Kasipulka mamano bende en pi matiyo nyiso ni nitiere puothe moko mosechiek ma wasekayo koro gini en gima nyaka wang'e nikech kwa keta ni pod en na nyidho ni pod warito mbele kanyo onge gima rito na mbele en watia sani lakini nyiego makoro nitiere e kind oganda bane makodok chien to kata mana komo makoro komo kata koth machweni bro kelo no resruok nikech ka en gima rach kamano ni nyiego no nitiere iyudo ka ng'ato nyalo kata mana kawo kwalo rapur mar ng'ato mowinjo bino dhi komo mano keningene oseduoko oganda wachien koro ok en nyidho en koth manyaka koro jikomie jok makomo jok madoyo gi puothe manyose chiek bende warith erokamano ahinya koro mojwanda osekalo 51 kinenda na kaywe masani kaduoko ka oduoko kod mathoth oting'o duond jo kaunti ma Siaya gikonwa ka gini en nyidho koth jokom odoye iye koso girit mondo migike waduoko bang'yo masani kik idhi mabor
Yudo thuolo madhi neno tuke mag tim mar Chelsea season mabiro achiel kachiel e lap tuke mar Stamford Bridge e piny mar England. Nyiew math mar Predator Energy Drink bang'e or namba miyude bwo pekeno e namba mar 29844. Yudo thuolo mar loyo pikipiki mar boda juma ka juma airtime pile ka pile. Wadhi Stamford Bridge to mana gi math mamuol mar Predator Energy. Predator Energy, the official energy drink partner of Chelsea Football Club. Rule your kingdom. Unubiro kolo bengini to unudoro mondo wan wakonyu. Bende unwiu be adier. Onge kaka wan wanyalo konyo ukwelo. Winja. Nyako ni mako gadhoga. Seche moko en owuondrega ni en ofuo, seche moko en mana ng'at motegno. Ojachir. Kara en ang'o ma biki timo kae gi niti? To donge en nodhi timo gimoro e bengi? Oyana gochni. En mamana. Indier wuoyo kode. Iniwuo gi mamani. Dawe. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Mechini kendo nyakoro mogi juangi chenro mar mbako romo waseduogo kae tielo mar ariyo ka warango chal magwecho mopogore opogore dongruok mabiro kaluo kawuok e sirkal mano mamalo kendo kako nego bene rwakogi mano miwacho sani nyabedo ni en koth kose nyiedho. Jotelo man e studio ka duto osewacho ni oyo gini en koth nyiedho noserumo kendo koro sani oganda okome iye odoe iye kendo girit keyo. Jo kaunti ma Siaya noloso ko jafwambo marwa Steve Biko kinyi ma kawuono wadana winjane kaka ne giloso dakika machuok kae to bang'e oduogo e studio. Lucas Otieno Oriede maja Siaya County. Steve kuom penjo mipenjo no i broad based government ni ere kaka wakome to wakeye nyidhoni. An korka korag pacha awacho kama broad-based government ni osemi jogwa position moko mabeyo kabisa. Steve kwa chako kata ge finance kumambadi nitieno. Onego ben wan kaka joluo Nyanza at least position mambadi nitieno wa benefit ye nadi. Gikel nwa pesa i ground
mondo jogwa ne kaka timo business, nyithindwa ne kaka nyalo yudo tich, gik moko floye e Luo Nyanza ka kopogre nyaka kata counties moko. Sana kaka Siaya as a county. Pesa obinwa wakomie kendo wakeye government ma broad base ni. Kata kwarango wach mar energy. Kumopio wandai nitie. Okenwa stima. Kapok new government obedo in place. Wan kaka Siaya County adwa kwa CS mar energy. Mondo kelnwa stima. Ugunja, Rarieda, Siaya County, all these sub-counties, wan kaka Siaya. Aya, number 3, Sani chairman ma finance, Meli, Atandi, Nekanyo, gikelnwa pesa Siaya County. Mondo wan wabejo winjie maber. Kapod government manyien obetie. Wan grei mondo molo kasha. Jogo ribobe konyo kata nyithiwa. Mondo wa benefit. Kapod new government okobedo in place. Omiyo broad-based government ni akwayo gumuolo. Ni jowa mani positions go. Gine kaka gikonyowa. Gine kaka wabe wanyalo benefit. Iluonga ni Gabriel Oduor, awuod game. Gima dang' awache broad-based government, wan gi ywak, ano kane gima broad-based government osekonyowago. Nikech gik moko idho, okinyi gotieno. Gik moko idho okinyi gotieno, sana koro wan, kawadok e wach somo ma nyithindo. Wan joma puonjo nyithindo wahinyre serious. Ka inyalo mednwa nyaka wachul fee, to waduto waonge pesa, wan jonyuol waonge pesa, nyathi osik mana kiriembo kinyi gotieno, onge gimwa morgo. Ma bed ni mbadien ng'at mariek kaka CS marwa. Doseweyo gimiluongo ni CS manomiye, nikech ok nyal miya gulu man nono, kendi wacho ni gino ni nono, to uketo nudwa wuondo jopiny, ni ukonyo jopiny. An awuon an ja ODM, lakini oka support broad-based government. Nikech wathagre, okangen wadhi thagre nyaka karango. En mana wuondowa ni gini biro to kwane, gini biro to kwane. Dagi nyiso maber nyithindwa dhi somo, dawa mor. To gimoro ni idhiga mednwa nengo nwa chulo, to gimwa yudo to onge. Koro jaluo nyaka tang'. Joluo ma waweuru support gimoro ma onge gimore ya gulu man nono waweuru support. Mano wuod game man Siaya. Steve kono jotok makama kendo wawinjo gi achiel kachiel. Adoge studio kanya kora moge juang awinje paro ma mheshimiwa Robert Elai ntiere godo kato bana kuni wendo mabino antiko kachiel. Robert Elai winjo kata mokwongo wach ma Dr. Raymond Omolo wacho kachiel koda katwa muogi kaunti ma Siaya. Wacho mokwongo ni ero ngima tek kendo weche mag somo bende bedo kod ng'ikruok moko manyalo bedo kar kanyo. Mano lose weche mag hidden fees ponono e skunde. Ko wacho kanyo jatend migawo mar omenda John Mbadi wacho ni ka gulu ni nono to time ang'o iwuogo kuma rapisi magi jok mageno ber mondo mi obi mheshimiwa Sama Atandi bende oyudo puoch gi pak kamintiere kar kanyo wacho kel pesa pacho otime yo machal nade. Aparo ni mana kaka ne wawacho ni jowa mang'eny okie kaka itiyo gi sirikal. And ing'e ni civic education be samoro wa forget ni onego tim civic education onego nyis jowa ber sirikal kata kaka ginyalo yudo opportunities e tiyo gi sirikal ma sama gin go. Kiwinjo gima nyawadwa mogik no wacho en ni okia ber moneno ka nikech owinjo ni sani odhi chulo fees. To machacha nyocha en miscommunication ma nyocha ochakore gi gima kaka jasiasa nyocha wuoyo. Jasiasa samoro nyalo bedo ni nyocha ng'eyo mana kaka ne wawacho ni wasebedo siasa mar opposing. Wang'e political speak ma very convenient ma samoro en wacho adier. To adier ma nyocha wacho cha nyocha ok owacho e yo ma japiny mantie piny nyalo understand ko gima wacho. Nikech gima nyocha wacho ni demand mar Kenya ka mondo CBC oti maber en 22,000 per learner. To sirikal sani allocate gima nyalo chopo mana 17,000. We have a gap of 5,000. This 5,000 ok nyocha wacho ni wa reduce free primary education. Nyocha wacho mana ni
nitie gap moro kama nyaka wafil my 5,000 to kaka nyocho package information ji owacho mana ni Mbadi dwa reduce ginene Mbadi wacho ni free primary education dibedo ended ni koro gini dibedo marach aparo ni en packaging of the information. Mar ariyo jotendwa mana kaka ne wawacho kendo ni jotendwa onego ng'e kaka tiyo gi sirikal, onego gidhi ne jopiny to gi inform jopiny ni sani nitie opportunities mowuok e niang' ka, sani nitie opportunities mowuok e gero chiche migerogi, sani nitie opportunities mowuok e kata mana pur. Ere kaka in kaka japiny ka iriembo boda boda kata iloko e chichegi, ere kaka inyalo tiyo gi devolved units, nitie gik moko miblame go national government to gin devolved function. Ere kaka inyalo tiyo kodgi mondo i ensure ni ng'at mantie piny benefit. To sani kiwuok e sirikal, ka wuok Mbadi e sirikal, ere yuto midhi yudo mondo Mbadi, koro ka Mbadi owuok e sirikal kawuono to chako pingo sirikal, ere kaka idhi chako chulo fees, ere kaka fees ni dhi chulore, ere yotne dong' en luongo Mbadi kanyo, nyiso Mbadi ni luongo nouru Mbadi ni ka obio inform wane ni bete ne sirikal ni to konyo wagang'o. Okay, ni wacho ni ok ine ber broad-based government and the solution is to remove Mbadi. Mwiso ni ng'iyo kitabu. Nitie jomoko e piny ka, e grassroots mung'iyo kitabu. Makati gole tabu kawuono, kikawo gwenge mang'eny ahinya ma onge choche. Kidhi ipenjo jonyuol go ni dong' ineno ka bedo ma ok kunyo choni inyou kendo dhi kelo tuoche. Samoro ging'iyo kitabu ma en in ineno ni dhi kelo tuoche, to noneno miyieng'o. Dhi oko ma nyithinda dhi oko kama nyiso ni giyieng'. Inti neno tuoche. Kane jakom gero ginena affordable, the first affordable housing gi UN Habitat ma Kibiraka, jok manomiyi utego nonyisgi ni udhi chulo utegi for 15 years kata 20 years, kusechulogi ubobedo nochulo 3.5 million. Kecho udhi chulo pesa mane to chulo e ute mabatika. Ji nodhi offer gi 5 million. Nong'e nodhi chulo 3.5 million. Koro wacho ni pesa midwaro kuma ka en 3.5. We akaw 5 million ni adhi dong' gi 1.5. Auso odni. Ka joji sedare mabati idhi kuchocho ti uso odni, kidhi chako tidhi use a lot of money mondo idog kama nyocha intiere cha. Baso jok manyocha yudo 1.5 profit mane giyudo be odhi omedo dhako. Koro pesa ni oko laste. Koro ma ing'iyo kitabu, ng'ato ng'iyo kitabu, mitemo gole kitabu matini to doka niya ichalo dhiang' mantie gweng'wa, wan ng'eni gweng'wa tuo matin, en semi arid. Gweng'wa en semi arid. Nyando kacha en kama en lo mar anywang'. Koro anywang' ni samoro yudo ka survival kata mag dhowa tek ahinya. To kidwa golo then itere gwenge machalo manigi lum machalo Muhoroni gini. Niter iter gi e gwenge machalo Muhoroni. Tidhi yudo ka then ok dhi mayot. To ok odhi mayot ni ok odwa lum. Ong'iyo kitabu. Koro ng'iyo kitabu ma jawa ong'iyo kitabu ni aparo ni ema kelo problem maduong' ahinya. Ema kelo problem ahinya ne jowa. Kik wang'i kitabu. Kik jowa ng'i kitabu ma every time ma face a challenge to wacho ni koro weuru broad base ni. Kose weye to koro idhi tho ngech ni ng'iyo gi tho, koro idhi tho athoya. Onge gima weyo ka. We can only improve from wherever we are. Erokamano ahinya. Nyakoromo jowa koni kane pod wantiere kachiel ouko nyalida wacho ni amor gi paro maliw mawuok kuom Mheshimiwa Robert Alai iwuo mariek kendo oganda luwo chikitgi mane mbui mar Facebook kacha kod mathoth mabiro biro karka an ka kod wendo mar ang'wen mano gode studio ka winja ne paro nyinde ni moko chawacho ni ero pach joma mine to ni kanye twak wantiere kaka kod nyara wela recho molo sechopo studio kachiel mar mondo mi moso to konwa ni e kodhni ikomo eyo machal nade kama ntiere karka to waikre yo machal nade ahinya oganda luo mantiere moserwako sirikal mano mar broad based ko jogo mabende onge iye girakre kod yo machal nade miwacho ni koro ken nyidho kendo en mana koth. Erokamano Cleophas ne joneno magwa amoso kuonde duto ma untie oyawre uru ruoth opaki agomo saleo matin. To kwadonje twak kwawinjo gik ma jowa wacho especially jo ariyo mowuoyo kadonjo mago moa Siaya County kaka Bianya County amor gi paro machal kamago nikech mokwongo ok wanyal bet ni
waduto waparo e oparo achiel ni nitie joma wacho sirikal ber to in ihinyri ka nikech koro in e broad base ok idwa wacho gimiwinjo nikech idwaro moro kata oganda kata jatendi moro. Omiyo paro ma jago mar ariyo wacho no ayie kode nikech owacho gima en ofil kaka dhano modak e Kenya ni yes wane broad base ni to ano kasewinjo berne ahinya kalure especially gima ne waziri Madete Mnadi owacho nikech kelo koyo mang'eny ne jonyuol nang'o nikech nyocha ka waziri owuon ne ni Kibira taparo ka nyako moro nopenje nowacho nawinjo ni idhi timo ang'o, idhi reduce capitation to schools to nochung' mokwer ni onge adiere wach miwacho anonge kuma se wache ni adhi reduce capitation to nyoro kochung' kae ko en e bunge to wacho nang'o oseneno aguch sirikal ok nyalre omiyo from 22,000 odhi duoke to 17 matine ni janyuol ka janyuol dhi rango kako chiwo 5,000 shillings to kwarango chien kocha ker manosenindo Mwai Kibaki nokelo nwa free primary education tadiera makene ni kata nen free primary education to nitie gik ma jonyuol timang'o ne chula achiel ari nyalo nyiewo buk nyiewo uniform ineno to matire ni garama mar education ema notim nade ema noduoknwa piny. Koro sani kichaki nyiso janyuol ma already head teachers omiyo garama mar development iduoko ne kata nyithindo gik makamago tichaki nyise ni oyo kuma ne intiere mane rach nicha achaka goli kanya duoki piny ahinya ema ne jago chawacho kaka janyuol kaka seche moko ng'ama nyathini oseriembe skul ni nyocha ka ne oberberie to nyocha chandra to koro kidwa doke piny ahinya tatimang'o okane ka broad base ni koro konya nikech ne an gi geno ni koro jowa mani kacha mabende nowacho ni watero experts matene joma riek madhi kelo paro maliw madhi golowa kuma ne wantie probably from pre-primary education to free secondary education. Omiyo paro makamake makonyo sirikal kik wawuond sirikal ahinya ni nikech koro wane broad base koro wamora mora makata gimoro hinyo ganda to atimre nade wamor gi wechego. Ti penjo wach maber mar koth ma wantiere go sani ni tado wacho kama ni mondo wakom mondo wa harvest maber wake maber to nyaka watimang'o nyaka wakom maber matin ma Nyasaye osemiyowa ni wan uyo makucho waluongo ni koth chwiri koth moro machwe nikech uyo ma koth chwe dichiel to kopo nochwe Disemba to wanyalo timo wanyalo keyo bende koro mae chalo koth Disemba ma uyo ma wacha matine ni en koth moking'iyogo oking'e kodo dhi biro to kobiro to itemo maximize kizungu wacho ikiano dhi chwe marom nade nikech sirikal be waseneno ni kawuono ng'ane ni ka kinyo gol chiko ita matin ta winjo ka mwalimu wacho ni kata ka ne sirikal ni odonjo ne wan gi joluo nokwang'e ni wadhi keyo gi jaluo no for how long. Omiyo seche momiwa ma mwagone migosi mar Raila Amolo Odinga erokamano nokelo nwa kodh chwiri matine ni koro wanyalo komo wang'e ni kothe ndichwe fertilizers wan gi jowa e sirikal ka to jowa ma wan go gi ber mane mwanyalo yude mondo gi kodh chwiri niendi wabende wawache ni wakeyo kaka jomoko mabet ka ni keyo twice a year wan wang' Nyasaye okelo nwa kodh chwiri en koth matin to wadwa neno ni wake marom nadi to gima danyiso gandawa ni mondo wake mang'eny to chale ni nyaka wabe wadware kaka jitimang'o kaka jipuro maber nyaka wabed more involved. Are we going to wadhi support system ni nyaka 2027 mondo wamede keyo for another 2 years koso wadwa goye mondo koth mobiro ni wachalo ng'ama timo pur wabar koro ujwa waro ni wapur koso wawe puodho ni pok wane wawinjre maber to koth ing'eni osetingre to by the time uagri gi ng'ato ni ara koro in wapuro kamae to inibo kawo kama kamae to koth osechwe kendo ochambi mikete locho timre nadi koro towa omiyo wabed joma riek sani ma Nyasaye okelo nwa kodh ni to en kodh chwiri
wakeye maber ni wane ni joma nie iye ka gi to nyalo tiyo go nade. Erokamano iluonge ni kod chwiri. Odoyo wi dada na biri kan mondo mi ikonwa ka en ber mawuok malo to ber biro piny to biro ne jopiny kama gintiere counties mopogore opogore mondo mi japiny bendo ne berni. Jomoko ni ka giote gima giwacho ni adieri gini depo ni gin jotelo kendgi ema neno berni to japiny yude yo machal nade. Juma mokalo kata dwe mokalo ne warango kaunti ma Homa Bay ne iwacho ni oyo ok wadhi e ng'anyo nikech ndara oselos ka osechak chenro mag loso ndara kwadhi e ng'anyo ndara ne nyalo mawa gik ma kama ginyalo chung' loso apeyni gi pek monego bed ni miye e kaunti ndara ma kaunti nego bed ni loso gima sirkal mamalo e kinde ma une broad based. Mokwongo ng'amo chako weche mag siasa man gi chama ne mar siasa onge pogruok kendo ng'o chako kanisa magombo dhi e polo. Siasa ma watimo ka te ndalo gi te wagombo mondo wadonj gi sirikal. Koro kwa sedonje sirikal e yo mwaluwo ng'ama chielo wabeda kanyo. To gima dwa wuoye mako ka wuoye ka to biro bedo na koso en wach school capitation no. Nikech king'eyo joma obedo kage gi ng'ama japuonj ka en manan. School capitation no adwa ni mondo awache kama. Mokwongo joma winjo ka wuoyo gi endi nyaka wan mwabet kagi ok apar ni gi understand kaka pesa wuotho e sirikal ka. Budget ilose bunge. Moselose bunge cha ema Mbadi pogogo pesa. Mbadi cha neno kowacho ka ni pesa mane giketo mano ai ministry budget manokel jobunge manopogo bathe emomiyo rem ochopo 22 ochopo 17 obedo gi deficit ma 5,000. To nochako wacho niya deposit ma 5,000 no yudo yot nikech CDF 40% onego dhi ne somo to 40% madhi ne somo no en 23 billion to deficit madhi kao 5,000 ni en 13 billion. Koro gima ne yot moloyo pesa mar basari ma wajumbe golo ka gigole gitere school capitation direct mondo koro dhi upong 5,000 each student mondo kik wachak wabedi gi wach moro ni nitie nyithindo moko ma nyaka dhi go chong gi piny ne mujumbe mondo giyud basari mondo gichudgo nikech koro biro bedo nosechul ne gite. Wach moro ji liekore ka pile ni ng'eyo Kibaki nokelo free primary education Ruto da kelma. Free primary education mano Ruto kelo mane Kibaki okelo ja ebe pod odhi nyime ebe pod odwaro pesa mikelo manyien be dwaro pesa. Namba 2 primary education ne chalo nono kata kanipuk Kibaki no declare ni en nono nikech jopuonjre sirikal ne chulo kata chon to primary schools ne gin day schools onge wach kia mar boarding gang'o. Koro ka ng'ato chung' na miyo primary education gima no miyo malich ahinya madagi pim gima kawuono ni onge. Capitation mar free primary no nokrom kata siling 5,000 nyathi ka nyathi to mar mano kel machando wani is 22,000. Mar 2 kose go budget kaka en kawuono ema wacho ni 17 million 17,000 emi nyalo gol. Ting'e ni budget en a continuous process be 22,000 be ok nya chiwe dichiel pod inyalo tim supplementary matieke te nikech nyithindo to nyaka som to ka ber to wajumbe mabende no upogo bath budget ni ema nyaka surrender part of CDF magimiyo go jibasari cha mondo utiego wach mar school capitation. To ng'ama nyalo bukore ni biro dhaw ka gi nying minister ma finance gi nying president e wach budget mitime bunge en bende okawre no ng'eyo to kia. Mar 2 ka naluo nyaka waikre ne propaganda. Mar 3 nitiere ji ma tich kelo propaganda gimoro amora motim gikete propaganda. Chiemo na bedo kama bedeni manyiso ne picha mokete mbele gazeti ni onyiso ni lisasi owuok e bunde mar Batia gas to buketa keta jidhi gadhia nyoro no aneno lisasi mapoko muoch odhi ochwoe kor mitoka ni mano nogo mitoka ne igojo opposition gi ginene omiyo wan kaka joluo nyaka watang be gimoro amora molandi ma jofwambo go olando ok en adier nikech gimoro tim iluongo ni propaganda controls the media and the media controls us. Koro kiyudo ka gimoro wuok nyaka non adieri mare nyaka ing'e ni ok kucho wane gi wasigu mar sirikal ma wantie ni mane tich magitiyo kinyi nyaka odhiambo. Erokamano doyo weji to Ramogi TV kae watu wabo thuolo mano mar koni ni mwakelo ni yamo kata migolo sani dhogi ka dhi yamo mano adieri mar wach
machielo mantiere to pok wachope. Erokamano. Nikech en achiel kuom ute fwambo ma wantiere go kar ka to bende alaya gi ndang bede gi wach mar capitation mana ka ngachopo ire gi ka osago ute fwambo kaka ute fwambo no komako weche gi e yo makare. Abi kuom Daktari Mark Matunga e weche mag somo ta enya ka rango ber gima biro piny ka awinj duondi bende kanya achiel kachiel ni mare wacho ni Uganda luwe ma do wuok e oko mokwongo e tielo manyime ahinya mar kwedo ka dipo nitie paro moro amora mar duoko piny weche mag capitation. Kata kamano jatend migawo mar omenda John Mbari noselero wach mare wuon gima nowacho gi kaka ne ogeto mondo mi jopiny bende owinje e yo makare. Gini kata ka dipo noduoke piny gi siling 5,000 to kama wantiere sir michiwo ni jopuonjre mopogore opogore magi dipo ni ber moko bende ma sirkal nyalo bedo ni chwalo ne jowa e kor gwenge. Erokamano Clio. Awinjo kaka japuonja Odoyo olero. Amolo bende ocholore kode ndi. An education ka e pap matuge. Kendo mano bende e gima mora mokwongo. An gi privilege ma asebedo e board mar KICD, ma bedo nyaka vice chair. An gi privilege ni asebedo nyaka e board mar NEC. So korka somo ka bet ka bende understand sana e sirikal mamalo ka. Kata 22,000 miwacho pod okoromo. Pod en pesa man piny. Mbadi to kapar ni nowacho, ok ni okapar, ang'eyo ni nokowacho ni koro ni igolo wach free primary kata free education. To bende nyaka wang'e ni kumiwache iwache e level mar primary bende thothne en nono. Kech aneno ka pod an awuon dala kucho pod isuma pesa. Seche moko kadhi dala ni idwaro kia ni set, kia ni idwaro ang'o, kia ni oriembwa, to mane primary. Secondary to koro ok yot. Nikech an awuon an nyaka gi secondary schools manasegero ne jopiny, kendo mamoko bende dwaro mana by direct support. Arambe bende ola. Kibire e university ka sani tapani an gi arambe madhi mana 18 mowinjo bed ni agoyo dwe mar 8 ka kendo mar 8 ka jitimago jidonjo. Koro pod wachulo suru e yo mopogore. Miyo adwa kwanyo wach moro mane Mheshimiwa Odoyo wacho. Wan gi bursaries moko ka ma onge tiende. In fact, mage gik mo e pes mowinjo kaw to oketi education mondo kata mana mwawacho ni 22,000 cha gicha owinjo dhi to 50,000 per child. Kendo pesa kitimo budgeting owinjo tim budgeting per child, ok tim budgeting per school. Owinjo bed ni nyathi ka nyathi e pinje ma oko ka pesa luwo nyathi i budget ne pesa. Koro yudo ka wan gi bursaries moko maonge tiende. Iyudo ka mbunge nigi bursary, governor nigi bursary, ok ang'eyo ni Mheshimiwa Laigini nigi bursary. To gin bende gidhi mana ka kwayo bursary kuom akiani speaker, akiani kuom governor. Koro pesa okere ma koro yudo ni chuno ni naneno gini bang' yiero ni jok mane oko support mbunge koro gin jok kocha, koro gin ok yud bursary. Jok mane oko support governor aneno gino rando kama ka nyithindo mamoko mani wacho ni dongin dala nugone ng'ane kura, koro ok nyal yudo bursary. Ma koro bursary kendo bedo used as a weapon against nyithindo ma are innocent. Makata kwa wacho ni sirikal onge gima timo, pes ma waketo godo ni wamiyo governors, wamiyo wajumbe ni mondo miyo chiw bursary. Mage ma mondo wagol waket
e treasury mondo mi odhine education mondo pesa mong'adi mobedo budgeted mar nyathi ka nyathi owinjo bed ni en 50,000 iwe kata mana 22,000 makore wachno nikech kigo budget mar education malong'o kabisa to mondo mi nyathi oyud quality education wawawa ni access to education to wawacho ni access to quality education somo manitiere e tieng' mamalo mowinjore ne nyathi ka nyathi owinjo bed ni en 50,000 mamano en gima nyaka wang'e to pesa no nitiere e sirikal pesa no nitiere gimomiyo pesa no nitiere ema ni watemo ni wandiko waketo priorities mopogore priorities mwaketo mamoko e migepe mamoko maloyo korka somo ka ting'eni bende korka somo ka ok wakete priority ma waket ne budget in fact gimowinjo be ni jo wabunge kalo mokwongo budget mowinjo be ni gidibet mokwongo en mar somo kaeto koro ka ging'iyo budgets mamoko go ma are of less priority giae somo gidhi e health ka giseng'iyo budgets ariyo koro ka ging'iyo weche mag kaka gine na molo gini bro ng'wenyo kuon gine ne kodh chiri magidwa komeni an okapani en opon okapani en chiri koth maduong' cha okapani e chiri donge koth maduong' mano be nopon no wacho opon opone matin cha to koth maduong' en koth chiri iwinjo ma okethuolwa mokwongo mar bedo e sirikal ing'e ni ji bende nyaka ng'e kata mana e sirikand Uhuru be ing'e ni sirikand Uhuru nyo wan gi jotelo mang'enyie moloyo kata mana jok mantiere e sirikand broad based koso wil ni nyo wan gi minister Magoha nyo wan gi minister Rachel Omamo nyo wan gi minister Tuju to PSS nyo wan godo chiegni PSS 8 kikwanogi manyiso ni sirikand Uhuru nyo wantiere gi jotelo e sirikal moloyo kata mana sirikal masani to parie ni kanyo bende emanyo ayude mathinie mogik kada wacho gimoro ka ma very important kenda ng'e ni japuonj odoyo bro supporter e wachni king'iyo igni ma wasebede independent igni 62 Mzee Kenyatta otiyo igni 15 Moi otiyo igni 24 Kibaki otiyo igni 10 Uhuru otiyo igni 10 mago te kiriwo chiegni gin igni malawo 50 gi wiye mana 58 gini madhi mana malawo mana 60 Ruto osetiyo igni 2 gi nus tadwa ni mondo mi ugo kwan ung'e anena ni e sirikand Ruto mosetiyo igni 2 gi nus kaluwore gi weche mag development ka koro wadhi e wach ma osiepna cha ne wacho ni to emomiyo winjo ka okaluongo kodhni ni en kodhopon kata ni en nyiri parie kendo emomiyo wach ni japuonj bro supporter wadwa ni wang'iye development manyo japuonj gini okelo e thurwa ma Nyanza koa e sirikand Ruto kuom igni 2 gi nus tipimane gi igni 58 kata igni 60 mosekalo king'iyo kata mana Homa Bay ni kuom igni 60 wapimane igni 60 development mwaseyudo igni 60 to wachak wapim gi koro development mwaseyudo igni 2 gi nus mane momiyo wach ni sirikal mwantiere sani ni kata loch mwantiere godo sani mar broad based osemiyowa mathothie moloyo kata mana sirikende mosebedo mar Kenyatta igni 15 mar Moi igni 24 mar Uhuru igni 10 mar Kibaki igni 10 to Ruto osebede mana igni 2 kod nus mani bende nyaka wang'e ni kik wabeda kanyo ni warito ni sirikal bro kelonwa ma nikech koro kaka dalawa kacha wan jonam janam bende somo yamo rech wagole nam to wakelo ka gik manyaka be ni wawacho ma bende kik ng'ato par ni koro ni mano koro en pingo sirikal nyaka wasik kwa wacho gik mwadwaro mondo mi otimnwa e ground mondo mi wayud konyruok
ok ni koro ni wabeda beda kanyo ni koro ni kodhi ni ochwe tando aonge kar mana gi kodhi kothe wan godo mwanyalo pidho to bende chuno ni nyaka wakwa mano bende gimomiya support achiel kuom mane uloso kanyo ni en kamoro pukon oneno gik matimore en thuolo ne mar mondo mi wawachi ni ma gi ma emadwaro ma gi ma pok otimore mondo mi jotendwa mantiere gi omed timo mathoth mwanyalo kelo godo yot ni jotugo. Erokamano ahinya. Mheshimiwa Robert Elai, bende iparo ni sani jotelo mantiere ma in be achiel kuomgi kata ka in Nairobi kae to nitie jok marangi kata nyando to wacho ni in wuodwa kama untie kanyo achiel kachiel, bende iparo ni sani kama untie ni jotendwa nigi ratiro mar chung' kendo wacho ni mae gima wadwaro kawuok kuom sirkal kose en mana kwaya mano mar pako sirkal ma sani tiyo tiwacho ni nyaka sani ng'ama nigi chiemo e dhoge kik wuo otieg chiemo mondo. No, aparo ni gini gimiwacho ne e gima gidhongere giluongo ni public participation. Public participation nyaka bedi makati support mana sirikal kata nyochugo mana sirikal kata wuonu e president to nyaka itim public participation and mae kama jo Kenya fail. The greatest enemy mar piny Kenya ni jo Kenya. Leaders mwayiero to blame every year, every election cycle. Ok giluar ka gi polo. They're elected by the people. And sometimes kisedo on political space ni ti understand ni jo piny kiluongo public participation kaka na represent area ma most of the piny jo piny odhi school. To kiluongo public participation ji ok kal jabich. To samoro jok ma dwaro gimopogore mane ochuni ni kori mobilize gi pesa ni mondi iferi nyaka ji gi pesa ni mondo gidhi giwach pachgi madhi konyo gi development. Nyocha kwa donjo assembly mar Nairobi ni, which is the second biggest parliament after the national parliament, ne waloko nyaka chike mag public participation. Ne wawacho ni for the first time wadhi accept email, wadhi accept nyaka Zoom, wadhi accept ni nyalo oro kata mana gi box number. Chon ne nyaka dhi physically mi gol pachi ma jineni ma ved recorded gi clerks mag assembly. Sani wawacho ni if people during COVID assembly, senate, national parliament ne sit through Zoom, why don't we have opportunity mar jok mantie office ma ok nya bedo gi saa ke samoro timo public participation on a weekday to jogo be samoro ne nitie gi programs gi magin go e office magi tiye. Why don't we allow them to submit their opinions, the needs remotely? Mane walok still jiokal jabich kang'eny mano kuonde ma ji odhi school. Koro samoro kiluongo kata mana barazas, aparo ni siasa wa or our governance nobedo too hostile ma kata ji obedo detached. The most important seat Kenya ka, especially for the common man, en MCA gi governor. Ta gwenge mang'eny emiyude ni ji okia MCA ne to okia governor ne. Sani Mark Matunga kadwa chung' to bo wacho ni en ochung' MP and above. Ni nyocho wadhi meeting moro nyocho wadhi meeting moro Kilimani ka mar improving housing mar giker improving housing mar police. Ng'ato nochung' bathe kanyo mokonwa ni ok onyal interact an aspirant gi ng'at miluongo ni MCA. And onyisi gi mentality mar jo Kenya. While especially in urban centers, especially in city counties, the most important seat, get MCA negative function, for your own convenience, they cholos na de town ka. Do MP deal managi highway scanned. They cholos na de a town kai. Don't they check how do you interact? How do you move transport ni from office to work to office, from your kamidake nyake chiro. Chimo michamo akanye ng'ao puodhe to pedhe nade piny kacha. Be oluore gi chike hotel midhiye cha ba mantie residential area cha operate within the law. Gik mang'eny are more devolved. Tiyudo ka seche mang'eny jo Kenya wacho ni that is too junior for my engagement level. I wish you would change their mind. Need the most important seat. Kata mana grassroots kai, kata mana ker kai nyoja kero moko koro Nairobi ka.
tiyudo ni jok mado support obedo detached from. Wananeno development delegations miluongo madonjo State House. To onge chieng' miwinjo koluonge MCAs ma Nairobi ka ne otemo tiyo. Ndalo mane NMS nitie. To NMS ng'e gimomiyo NMS ne tiyo mane nyalo loko wang' Nairobi. NMS ne loko wang' Nairobi nikech ng'at mane iluongo ni General Badi was sitting in the cabinet. He was sitting in the cabinet. How do you have the governor of Nairobi obeyed independent? It doesn't align with the national government. Inemi run capital city. To capital city ni compare the economic size. It is bigger than the 30 bottom counties combined. How do you leave it? How does it become ni political parties? Be manyo samagi gitimo nomination. Get the discard jok magi paro ni koro okonego bed ni chung kamora mora. Iwacho ni mago koro we wadi ruru wamigi nomination mag capital cities mag MCAs. Don't want stagnate growth. Getting any inspiration mar kata Turkana wuok Nairobi ka. Kata mana assembly makuchocho wuok Nairobi ka. Koro basari wa manugueni adowacho ni basari nyaka dong mana kaka entie no. Mane kaka ineno governor poge no. Getting any jokenya ka ogo trust leaders gi. Ineno gimomiyo sani nitie tunguni e piny ka. Getting ngat miluongo ni governor gi president ji oko trust. Mineno kata kidhi timo survey ma piny ka. Jokenya mang'eny majority bo wacho ni CDF nyaka dong. Nkech ogi trust ni ngat ma dhi bedo president cha. Wang kosebedo president to development mar gero gik matindo tindo manyocha CDF timogi bro timore. Koro sani kinyiso wani ima MP, ima MCA, ima governor basari. Ni miye ng'ata achiel ni en moa ne piny ka. Ipogenare. Onge ng'abo trust gino. Jok piny bodong' mana arrangement masani. Erokamano ahinya Mheshimiwa Robert Alai. En sa auso dakika 34 tok saa 4 akawiyo masani nitie paro mawuok Mombasa aduogo ka mondo mirecho ochak na kendo tielo ni mar ariyo an ka kod Recho Molo, Dr. Mark Matunga, Odoyo Widi kod Mheshimiwa Robert Alai e chenro mar mbako romo wakawiyo masani kik ni mabor. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune.
Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Machini kendo nyakura moge juang chenro mar mbakoro mudo ko ka tielo mar adek ka orango weche mopogore opogore matimore Kaluowa kod Kenya mangima. Iwacho ni kama ji komeni to ji keyo ji rite e yo machal nade. Kaunti ma Mombasa jafamarwa Joja Oko oikonwa jotwak makama ka to bangwa duogi studio karka acha kod Recho Omolo mokongo badhiane kaunti ma Mombasa. Ani luongani Jared Otieno, ane bunga mar Mombasa kae. Atemo wuoyo ka ndalo mar campaign. Rais notemo wachonwa maber ni gik mang'eny biro timore nwa kaka oganda mag Jo-Kenya. Kian kipacha, Rais otemo pogo maendeleo e counties gite. To bat kipacha maduong', pesa pod onge lwet jopiny. Mano yidi ni ko donja president ni pap. To pesa biro bedo lwet wananchi ma kawaida. To kimaendeleo to temo pogo e counties gite. Makata mano koko ne kura, gima notimore nade, mano gochone. Koro gima pok otimo, pesa pod onge lwet jopiny. Ka wuoyo korka school day, korka school rach kabisa. Ket naneno ka jaduong' Uhuru mane president wa manokalo, netemo pach matek, nyithindo mane ok nyal, nogi yie mondo oriemb sikul. Sani riembo nyithindo skul ma kata kaka jonyuol timre onge. Koro watemo kwayo rais opare gik moko aila. Kech kano iriwa, kano campaign, nowacho ni onge nyathi moro amora mabiro bedo oko ni ok dhi sikul. To nyithindo ng'eny e gweng'. Erokamano ahinya. An gi nyinga iluonga ni Enoch Nyamunga. An mkaaji ma Mombasa ka. Mada masani wadwa wuoye en keyo joma nopuro gi joma ok nopuro. Adiera kane jatelo Mogai Masani odonje nowacho maber ni obro keto Kenya bed kama ber. To Kenya sani ok wane ber ne yote. Ero waneno ka broadbase ni Mombasa bende neno maber, to kuom wananchi to pod onge kech gimiluongo ni pesa onge kuom wananchi. Mwananchi no oywaka sa yote iye gima ok bichopo. Koro nwakwayo rais olegeza kamba one wach skul, nikech skul no ema golo nyathi kuom fuwo titero kama ber. To koro ka kiny riembo nyathi koro mano ere. Wa Mombasa achakar ka achiel kachiel Recho Omolo iwinjo kanyo mokwongo wacho ni pesa ni maonge kadipo ni mano gima de nitiere de koro weche bedo moya inya wache kamano koso koth ni ok gojo Mombasa. Koth chwe to ok ogoji te. Nitie joma pod wacho ni waneno dalili to pok ochoponwa kaka wadwa mawuoyo from Mombasa no. Tadira makende ni world over economy is not doing so well. Omiyo bet mar pesa e ofuko jopiny to pod nitie gi shida. To mana kaka janeno mokwonga paro wacho en ni rais kano campaign ing'eni wajaji based on gima ni wacho gi gima isetimo gi gima idhi mbele kata gitimo. Koro giwacho maler ni no wacho nwa ni kodonjo to nitie kako dhi miyo ngima manosebet matek dhi bet mayot ne oganda mar Jo-Kenya. To mano kosebedo katimore. To bende ok wanyal wacho ni rais ok nong'eyo gima nowacho nikech ka notimo campaign noyudo ka ne en mana deputy president. Matini nong'eyo ni ere kaka wanyalo loko ngima jopiny. Ere gima wanyalo timo in the short term mamiyo jopiny bende neno ni garama mar ngima odok piny kaka janeno no owacho. Omiyo ayie kodgi ni yes, waneno development mang'eny matimre kata road infrastructure osiptende be waneno kiloso kuonde makamago to pod jopiny to onge pesa magitimo nade what kizungu wacho ni disposable income. Pesa maginyalo nyiewo godo gik magikonyrego ema pod gionge go. Omiyo nadwaro mana kwayo joma advice rais ni
nyise uru ni yes, infrastructural development is very good and very key. But ere gik mwanyalo timo in terms of manufacturing sector, agriculture, manyalo miyo jowa bed gi kaka giloso mwandu gi giwegi. Mokirito ni ere pesa makata boluarnwa kaka ndalo siasa kama manjotelo nokalo mamondo one kaka gikonyrego. Ka gima tek businesses bende ok dhi maber, to onge kaka oganda boyudo konyruok margi makata ne education en free. To kinyal pidho nyathini e ot to skul ne mokang'o dhiye. Omiyo onego wang'i kaka wa reorganize our priorities as a nation mondo jowa nyithindwa oyud kaka gikonyre through jonyuolgi. Nikech ang'o, jonyuol ema ngodhi tich kata ken go hande to ka environment is conducive tango yude gimodok gode ot. Omiyo kik wacha ni wan kae wakeyo. To kata wakeyo to wakeyo nang'o. Ok dicham bel throughout. Kata oduma kende. Nyaka ngidware kata oganda kata godo ma blend godo gigieki mondo jite yudre nade oyud kony. Recho jikeyo nade? An gi pacha kaka recho. Keyo made ber no ganda ma Kenya ok kata ne joluo kende. En gima wacho niya, ere kaka wanyalo develop particular sectors, mass power growth, economic growth mar Kenya wakai. Kikwa focus on particular areas, mawa neglect other sectors kata mag education kaka waneno koro every other day people are crying over that. Was nyocha nentie shida gi health sector moknu wacha anyalo nyisi adiera ni an be an gi ng'ama na tero hospital Masha did not work. To kok wacho niya ng'ane no dhi hospital kama Masha ok otiyo to ng'ato to no dhi Masha otiyo to unu focus on Shamo otiyo ni ok focus on Shamo otiyo ni to wawuondo jatelo nikech oweni gigi duto gin nywe gigi duto timre maber ooyo adiera makende en ya nitie progress to there is room for improvement. Omiyo bende wanyale focus our energy as sectors madhimiyo economy mar Kenya grow rapidly mondo jowa mayuak ni oyo waonge gi kaka wakonyre oyud kaka konyre. Seche ma for example an tourism ka tourism sector grow to the ripple effect mar tourism alone, the impact alone. Even you know the agricultural sector is growing, the transport sector is growing, and many other sectors must support tourism sector. Omiyo, can we focus on an area madhimiyo economy mar Kenya timre na di grow? Mane kang wake maber. Okay, oknia ni nyara we locate CS, nyara we locate PS. No. Keyo eni jowa mwaketo kanyogo. Bende unyale ng'iyo ni sect korwa kocha kaka Siaya for example or Nyanza in general. Angoma wanyalo timo manyalo spur the economic growth mar the Nyanza region mondo jowa mani konogo oyude kony. Mako wacho maber ni gin jonam. Abende am privilege aedho nam. To bende nitie kaka wanya leverage. Nyocha neno ka wanyaka gi Blue Economy Conference Homa Bay. Bende nitie kaka wanya leverage gigi matimre gi ma wakony oganda wa. Keyo konyiso ni in gi pesa. Keyo nyiso ni ya iloso opportunity mondo jowa oyud kaka gikonyre mondo ng'ato ka ng'ato wuok e ode to dhi to uso menane to nitie ng'ama nyalo nyiewo menano. Kamano. Iwuok e odi idhi uso dumbi to nitie ng'ama nyalo nyiewo oduma no endo. Mano e ka wacho ni jowa keyo konyiso ni wan duto wane sirkal. Ero kamano ahinya. Ero paro mali wanga duogo ire mondo ayud wach mogik. Tang'eni ka ntiere ira odoyo widi atielo masani. Awinjo kanyo kane Recho wuoyo gin gigo mane lombie to nitie moko bende miwacho ni ka bende kaka onego bed ni obedo. Penjo mada penji en niya, winjo gima wach kawuok e kaunti ma Mombasa. Kamirange iparo ni oganda luo duto ka osemigi tekono mano mar tiyo gi sirkal e yo moro amora. Mane yo maginyalo rango ni ginyalo keyo godo koso kanye ginyalo kome e kinde mantiere kanyo. Mana ngimena gi wach mari mogik ka watie ka dongi thuolo ma dakika 9 waduto watie. Mokwongo nyaka ing'e ni keyo e sirkal en yudo thuolo ma sirkal okelogo mondo imbi lose giri moro. Kamano. Gik miwacho ni mondo tim mondo lose gik mokogo ema kelo keyo. Nyara ilo wacho ni en tourism sector. Adwa ni mondo tourism sector no winjo maber kabisa sane. Wasegero pia Homa Bay
wase improve port ma Kisumu, wase kelo the military, gero meli Kisumu, ng'ata madwa dhi bayo Takawiri Island kuonde go te. Koro bro bedo gi wuoth mayot. Mausenge cha beloso. Mausenge beloso. Sirikal ma rudo ni bende kelo emergency rapid response ka gimora mora de tembre nam. Onge gima ber manyalo lo mane tourism sector. E wach mar joma yuago chiemo madonje igi ni joma yier go nono. Sama wang ng'anene iluongo ni Mbadi allocate pesa migero go yo mathur gi kuchocho. Joma tiye tich gero yo gin yawuotwa megwen kuno. Kadine Ruto wek tero wach gero yo thurwa. Dikoro nyithindo matiyo kamigere yo mayudo mogo masoyo fuku onge. Kidhi kamiluongo ni Homa Bay. Sani no ger chich rech manyasani. Makoro katiny musungu kaka koro nyarawila en musungu ni tinyalo ng'iewe rech kokiparo ni rech no contaminated. Joma uso rech kanyo koro pesa gi omedore gin nyithi thurwa. Omiyo gima kelo dongruok e piny en gimora mora mitime piny to joma time ichulo. Ohala mora mora mobiro manyien to kendo gik mosegore piny omiyo luo medo dhier. Gin gik manotimore kata ka Ruto podonge. Gimoro ne nitie miluongo ni Dominion Farm Siaya manondiko ji 4,000. Nogore piny ka Ruto ok jatelo. To kendo nogore piny ka yawuotwa mwageno mwalamo ka Nyasaye manogoye piny. Kidhi Kisumu, chon ne nitie kikomi manonge, nokogore piny nikech Ruto ne president. Omiyo chon kana somo Kisumu ni lose groceries tema watiyo ge piny luo, sabun ni loso, ket kibrit ni loso, tinde gigo onge nikech siasa duni ma ji parogo ni en kagine sirikal, to sirikal nitie pesa mapogo ji e kor gweng' ni kaw ni an nyaka nodonje broad base onge gimose donjona. Gimose donjoni ni en jaluo ing'e ni nyalo nyisi ni an kimiyo ji pesa ato mara kelna ka. Ka koro pesa mimiye moko nyalo riedone, to kura obro dhi riedo mogone ng'ama owinjore. Omiyo dwani mondo wang'e ni dongruok mikelo, sirikal kelo mana lwasi ma ng'ato nyalo lose pesa ne, lwasi ma ng'ato nyalo timo ohala, to sirikal kata obed Amerika kata obed kanye ok pog ji pesa ma gichame miechgi. Erokamano mwalimu, akaw mano kaka wach mare mogik. Okini maka wene cheno mara mbaka oromo. Akaw wach mogik bede ka wuok kuom daktari. Kirange achiel kachiel gigi duto kamorange wasoro kanyo ne uganda ne ubeni komo kothero chwe gigi duto peso bede ofuk japiny kaluwore kod lwasi molos kod sirkal ma uganda moko iwuok inje kaunti ma Mombasa lwasi ponono kare kodgi emi ok giyud yuto. An adwa dok e nyawo mar jothurwa. Nyawo mar jothurwa bende momiyo pod wan chien. Asebedo privileged ka fuyo ewi Nyanza kaneno kuonde ma puothe nitiere kata ka koro wawewe komo madwa komira. Koro awacho wach pur, weche mag agriculture. Kech mano to ken lo mwadhi golo kuom Ruto, ok en teko mwadhi golo kuom Dr. Raymond Omolo, ok en kodhi moro mwadhi golo kuom Raila dalaka ma koro Recho Molo au Uyoma ka kidwa Kisumu nyaka Luanda puodho achiel minyalo yudo onge. To ka en puodho miyudo kata mana ndalo chwere ten oduma moro mothirno mani pincha makata dio nyathi ok nyal de. To loto nitiere. Pi bende wan gang'o wantiere. An Mark Matunga ai chula mar Mfangano. Namo luorowa kama. Namo luorowa to e gweng'wa alot wang'iewo mana Mbeta. Alot mwang'iewo Mbeta Kisii. To pi to nitiere ang'o? E tiende ka wablame ang'o? Wablame sirikal. Yar gima sirikal osetimona to onge. Do wachie ni an gima sirikal osetimona onge, an alot na puro kata alot alewo. Nyawo mar thurwa bende nyaka wae. Adwa go igi wach achiel king'iyo malong'o. Odhi chalo ngero. Mogo mane wating'o ne sufuria tinde wan godo. Te e gwenge wakate wawach ni koro jikoro tedo kuon. Ka gitedo kuon ni ipani kuonde gite gin kuonde mochiek. Gibro chiek gite. To tedo to mogo to in godo. Chuno ni nyaka wadogi e nyawo mar jothurwa ma gichiewo gokinyi gidhiera mogi baraza karapiko kacha gombaka okinyi
nyako biambo penj mheshimiwa Alai ok oyudwa e public participation nikech wadich wamenyo to jothuru ok meny puothe bende onge to pito wantiere godo kanyo Erokamano. kata kwadwa wakomo wakomie gi rieko Erokamano Dr. Mark Matunga. Ukageni kare baraza mane koro wencho bro ndera mugi baraza. Awone maro vio jai chakirera mugi baraza. Wane kanisa kiluonge. Nyaka warangi makare. Kiwamo lemo gi kata Kara mugi nyinge lach. Wamako piny. Erokamano. Sa dek okinyi, sa achiel okinyi ji osebedera mugi baraza. Nyaka ang sa 4. Aya. Erokamano. Mheshimiwa Robert Alai, kwa wuok e wach ma Dr. Mark Matunga tiyo koda dana mi thuolo mar mondo iwach mogik ang'eni ni thuolo ma dakika achiel in kachiel koda Karecho kaeto bang'e malore adong' thuolo ma dakika 2 ti kode maber. An alamo mo nikech Dr. Mark Matunga ogolo example kanyo to ogolo gi Uyoma to luongo ni Nyao to jako describe band ma Uyoma makoni yawa to neno ne jo Uyoma matek kora keni bando ni en bando kusen bando machielo alemone Mark Matunga mondo log pache jo ok nyapa mondo Mark Matunga bed ng'ao duong' kama to takes a community to bring up ng'at machalo kamano koro nitie nyao manyalo bedo ni gin factors mobedo contributed gi society ma mwadake ni isewinjo ka ji mang'eny ywak ahinya ni kaka ojendewa matimo boda to ojendewa gi ng'eni the biggest contributing factor sometimes be gimwaluongo ni nyao en ni sani ne sirikal mane mar Kibaki noyawo mondo import a lot of motorbikes but these motorbikes and sani is very convenient mondo ng'ato wuog odhi omany siling 100 kata 50 e chiro kacha mopogore gi dhi e school kata dhi e chiro kata ginene dhi e puodho ni mondo rit motim farming 3 months 6 months kata 18 months kaka mag niang' ni mitieki mobed patience no tinde gionge gi patience no koro aparo ni regulation onego bedi ma kata sirikal onego bed gi age limit kata nitie kaka ji operate gik mane oyaw ne ji no bedo kaka ahero kachacha yudo ni stage achiel negi and they have 5 stages stage achiel nigi biki chiegni 300 koro ichiro kende in gi 1500 motorbikes koro sani en biashara mar survival ji ok loso ohala ok en ohala sani en madhi chamo chieng'no koro aparo ni gima ber ni jopiny kata sirikande sana mag devolution nyaka ng'e ni how do we enable policies mobedo devolved mondo omi jopiny oyud dongruok mayot. Erokamano Mheshimiwa Robert Alai en ka kuom Recho omolo wach mari mogik ang'eni jo Uyoma omak ndi dakika achiel mane godo Alai sekawo dhigo jo Uyoma ok en korgi mak ma ineno pap kamae kiringo mata wan Uyoma City koro iboneno ute mabeyo as puothe wan go iye kucho omiyo wan Uyoma ok wasum kata oduma ok import oduma from other places one self-sustainable to mogik kawache weche mwawacho yena wacha 2 things only one nentie gima ne Mako wacho in relation to bursaries en gima waseyuago kata maira mogikae to nineno ka public participation nyocho team to amend the NGCDF Act 2025 of 2015 makoro to asto Alai chako wache mana matin to eno wache cautiously nekech gine magitime iyudo ka gidhi public participation with a target ni gini nyaka kal koro wadwaro ni bursary kae instead of miyo Alai bursary through the governor miyo Nyarawila bursary nekech ochung Bondo miyo governor moro bursary aso Ministry of Education nigi bursary and every other person has bursary gini duto mondo timango oriw kamoro achiel mondo nyithindo osom to mogi kawacho ni mondo wake maber kako ganda nyaka wapithi maber bende kwang'iyo 2027 kikwa beda ni wan joma oketni wadwa goyo kata sirikal to nyaka wang'eni wan to wadwa komo nang'o mondo wabi wake maber 2027. Erokamano ahinya Recho Omolo Dr. Mark Matunga kachiel koda Odoyo Widi kod Mheshimiwa Robert Alai kuom bedo koda okiny makone chenro mar mbaka romo ote muoro nyakoromo gi joma somo gi waketo gi chunywa wabuduo kar ka twak mar koth gi nyidhoni wabogolo gi chunywa kendo waket gi achiel kachiel ote manuoro ka osomo gi kendo ang'eni twak ma kama dhi nyime Mheshimiwa Robert Alai dhi Facebook mara Ramogi TV kacho dhi duoko penjo mopenj jo Kileleshwa gi jo Nyando
jogo ma Mfangano, Dr. Mark Matonga ni kacha dhi duoko do wide duoko uduto jogo man Kasipul kod alwora ma Kodoma Bay County mangima jorawela kod jogo maduto nitiere karaka kod Recho Omolo aja kisumo kana kwar mukeo nyaka chango ngaduoku wadhiru mbele karkata inga Cleophas Oloch oriti masani lojo wete wajo Isuduor kod Sharon Ongao bende no cheno mamoko mag Ramogi TV.